Piny owacho ma Homa Bay koro ochopo e winjruok gi tend duol mochung' ne weche lowo gi mano mar port e gero dho wedhe ma kaunti no. Okang' ma kamano kaunti ma Homa Bay lero ni biro bero yore mag wuoth ahinya to mag mwandu mopogore opogore. E kind chopo e winjruok no, jakom mar duol mar lowo e thurka Gero gi jatend Migao mochung' ne weche lowo e kaunti ma Homa Bay Dr. Peter Ogola nolero ni gidhi nyime gi keto ikruok e chako chenro ma kamano. Hiyo ndio pia Kia Homa Bay kidhi kamito in Asembo ka port gi olos maber tibro yudo ni koro kar mondo iluor Kisumu gi wang'ayo midhi ka Tito midhi nyaka Kisumu kokichomo Bondo mondo ichomb Asembo en saa mabor. Odhi ng'adonwa wuoth machiek makoro wanyalo Homa Bay to wachopo Kamito chiegni just 45 minutes in Kamito gi meli. Ka ports gi olos maber tibro yudo ka area ma Kendu kanyo gedo kata nengo lowo biro dhi malo, activities man around Kendu biro bedo malo, kendo Kendu town biro grow. We are now going to do the planning, and planning has so many aspects. It has all the environmental issues, and it has all the planning that goes with the urban, the roads and the water supply and everything else. It's an important one in the sense of a demonstration of the importance of the two levels of government working together closely. KPA and the national government and the county government working closely to deliver services to